beni piedho jogi machalo nade jodalawa wadwa chikore wadwa dhi e step ma ok bi konyo jo Kenya kaluwore gi gima paro wasechikore mwadhi e wach cabinet adwa nyisou ni cabinet ng'ata nyalo bedo kata wan mwabedo kani kata un mubedo kani gin ma ji 22 cabinet ok apar ka e problem ma jo Kenya wachikore wadhi e cabinet ma mano be pod dhi kelo problem to gik mathago jo Kenya mukelo wa e tabu mwagikeni to ok wadwa wuoye dagom penjo wadwa to kiki wacho ni wachikore wadhi e cabinet gin gik mage ma koro chandowa ma kik wajambo dhi nyaka e cabinet ineno parliament odonje problem ma ok margi nikech parliament onego ng'e ni wabunge oyier gi jopiny gin representative ma jopiny onego gichik itgi e gima jopiny wacho to gima jopiny wacho ni onego gidhi e bunge mondo giwuoye dine gichiko itgi dinyoche wachiko itwa gik ma jopiny ok dware finance bill dinyokwa gik e tabu ma wantieni dagomb kata wuoro sama bede kani to kakoro kel cabinet waneno ga pile nikech an be ane bunge waneno ka president luongo jo bunge nego kidhi tim gimoro gima giago kuche ma gibiro gitimo koro samoro chunywa penjore ni to wabunge wagi kaka wan wawinjo jopiny mano yiero okelo wabunge koso wawinjo president gimowacho dine wawinjo jopiny dok wagika but we adogi gima nawacho nawacho niya wasechikore wadhi e cabinet to be wang'iyo gik machando jopiny sama wadhi e cabinet ni nitie gik manyotimore marach e Kenya ka manyaka losi an dalawa Ndiwa constituency nyoro kendo nabedo gi jopiny natemo bedo mondo ago mbaka mondo awinj gik mathagogi jogi wacho niya nitie kuma ji dhi bro gike nikech Kenya to nyaka ring mbele to nitie gik manyoka losi achiel kuom gi nyoae ng'anyo nitiere jok manyonegi nitie issue mar police brutality ng'ama an kana wuok chieng' ng'anyo Tuesday kadhi e parliament aluola ng'ata road naromo gi nyithindo matindo tindo higa 19 22 kane giwuotho gidhi town ne gin jok madhi ng'anyo kana neno nyithindo go gima ne giting'o ne sime gi pi no kaneno nyathi manoting'o slaha kata manobiro e parliament king'iyo piche manogol no kine ka gisting'o slaha to nogo gi bunde monegegi gik ma jopiny wacho niya gidwa ni sirikal o deal with the issue of police brutality mana achiel mar ariyo gidwaro ni jok manonegi ka be nitie gima inyalo timnegi nikech nonegi e yo ma ok kare nikech ne ging'anyo to ging'anye e yo makare mar adek jopiny dwaro gik moko ma mondo losi awinjo kwa wacho ka maber niya awinjo ko wadwa kopiyo wacho ni ng'ato onego weyo wach ji wacho gima gidwaro dinyocho tam jothurwa wacho gik ma gidwaro de ok wawinjo gik mayenyo jo Kenya gi ariyo kwa wacho ni gima wantie ni en a political problem kaka Mheshimiwa Karoli wacho my brother an economic problem tadwa wacho ni an economic problem moko bedo solved by the political class so it is both an economic problem and a political problem remember oyier jotelo politically mondo gidhi gitim ang'o mondo gidhi gitel mondo gilos gik makelo economic problem achiel kuom gien the issue of employment Mheshimiwa Karoli wang'e maber kendo sewachi kendo wang'eyo kuonde mindike ji Rigathi nowacho maber ni Kenya en a shareholder en gir jolang'o gi jo Kikuyu kidhi ng'iyo nitiere parastatals ma king'iyo tiyudo ma list en jalang'o gi ja Kikuyu kodhi kamano magi gik ma jo Kenya wacho ni sama indiko ji nyaka waket the face of the country wan gi 47 tribes to nyaka sani kwang'iyo jotend migepe 11 mosewal gi bende o symbolize the face of Kenya diere rach mugik nikech kidhi ng'iyo odhi oket ji out of them ji auchiel kendo omne area achiel so jo Kenya go koko to ng'ama timo gimoro to dhi mbele gi gima timo it means to me an kaka Beatrice Ogolla aneno ka onge goodwill e sirikal ma wan go ni nikech Mheshimiwa Karoli gi Mheshimiwa Jared okelo